Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Ang'o momiyo nikawo tijni kuom Sifuna? Mokwongo Trevor, Trevor en gi penjo moko magalagala. Tijni ne wakawo kuom Sifuna. Tijni endi tije mag minority kaachiel gi majority en tich ma chama ema miyi. Koro iyudo ka chama ema puodho ng'ato mondo mi oti tijno endo nikech ing'e ni kidhi e bunge to bunge en kama iloso chike waluongo gi dho ngere ni legislative agenda ma nyaka jogo eko matelo ne kweth mantiere e bunge konyo jogo eko mondo mi osembgi gikal gikal weche moko e bunge. Koro chama ka chama nigi agenda margi. Koro sa, sa, chama yiero ga majority whip margi to gi ma, ma, to gi majority leader margi kata minority leader gi majority leader kaluwore gi kweth ma gin go ang'o e od e od bura. Koro sama nogik ni paro opogore e kind Sifuna gi chama, chama noneno ni mondo mi ogol Sifuna kanyo nikech koro ok oluwre gi